tend jopiny ma ine representative kendo ine wang jo Kenya maka seche moko idwaro ni mondo ng'ato wach policies mag Kenya yo moluwore gi tourism ine monego bed ni ng'eyo kapo ni dhi e East African community to chak penji nang'o miyo tourist mang'eny sani dhi Tanzania molo Kenya onego bed ni in gi answers go onego bed ni ng'e ni to jamni mantie Kenya ka gin adi onego bed ni ng'e ni to joma limo Kenya higa ka higa gin adi onego bed ni ng'eyo ni hotels mantie Mombasa ma tourist sani ok bed ni dhi gin adi ma kapo ni kori penji penjogo gin penjo mipenjo nikech nyocho oseng'eyo 1 month noseng'eyo mosebedo informed ni the year minister aeto vetting bo mi period magi gik ma nyaka koro gine tim due diligence dhi penji ji inyalo kata dwaro reporters moko moa Ramogi penj gini to jothurwa ang'o ma nitie i ministry ni mondo ibed ng'ama knowledgeable to kata kasewacho kamano nitie parameters moko mano kende ok onego bed ni gima gitiyogo mondo gidisqualify onego giwach moko nikech jomoko be nosewacho moko maka ka be nonego giwach ni bwana ne waneno kariek ahinya to en gi